Machiegni penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari wantiere studio yena mondo miye thuolo onyiso ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage ka twadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. Iluonga ni Dr. Ian Amwata, an daktari, medical officer, atiyo kendo adak Nairobi kae. To ajanya kach jimo. Machiegni amor mar bedo kodi e studio ka wana dwen wago mbaka kotendre kod wadwacho nango gi dhulo maber allergies. Kawuono wawuoye tuo milongo ni food allergies. Allergies ng'eny lakini wadhi ng'eyo mar chiemo. Koro ka wacho ni food allergies wang'e ni kinga mar del ng'ato temoga mondo kik gik moko donje del ng'ato, gik manya ketho dende. Wach ni kaka tuo, kaka kute mag infection, lakini kochopo kaka food allergy kae to kinga mar del ma ng'ato kogore gi opogore. Koro mano katimre to wacho ni ng'ato nigi food allergy. Kaka Dr. Ian owacheno, samori wuoro gani denda kunjre gi chiemo moro, kati kwero chiemo moro, kare en karateke ni mag del kata ka dendi gore kod chiemo michamo no mano in allergy kata intiere kod full allergy tuoche makelo kwero chiemo. Tiene ni del gore kod chiemo michamo, del okunjre gi chiemo michamo. Seche mo wacho madaktari mori nyalo pimono ni ang'o manyalo miyo del gore kod chiemo ma ichamo kata ang'o miyo ng'ato nyalo kwero chiemo. Koro gima timre en ni ok ong'ere maber gima kelo allergies sana ma chiemo. Lakini ka wang'iyo to waneno ga ni seche mang'eny ma timre anyuola. Koro yudo ka kuom anyuola nitie jok moko mok cham chiemo moko mopogore. Koro mano e kaka ochakre, lakini gima wang'eyo ni nitie shida moro oae e kinga mar dendgi emomiyo chiemo ok onego bed ni del gorego chako gorego. Koro kamano kaka allergies go biro. Ma wantiere kod del magore kod chiemo michamo kod chiemo mokwinjre kod dendi intolerance. Pimnwa pogruok e ariyogi. Koro ka wacho korka allergies to mano koro kinga ema gore gi chiemo no. Lakini ka wang'iyo food intolerance to ma dhi luwore ga gi kaka chiemo inyoso kata kaka chiemo bedo digested. Koro uyudo ka ng'at man gi intolerance gionge enzymes moko kata chemicals moko makonyo mondo chiemo nyos e dendgi. Koro korka allergy to en kinga mar del, lakini korka intolerance en kaka inyoso chiemo no eman nigi shida. Kaka chiemo regore e ich. Kamano. Seche mocho ni kaka chiemo regore e ich, onego beni chiemo regore nade to seche moko regre maber makoro wanyalo wacho ni dendi en intolerant gi chiemo no ang'a timore kanyo. Oregore nade ang'a watimore. Koro seche ma ichamo chiemo to dhi e iyi, kochopo e iyi kanyo to nitie gima waluongo ni enzymes. Koro enzymes gi ema konyo mondo onyos chiemo no makoro nyagolo skari kata glucose ma dendi dwaro. Koro enzymes nitie mopogore, chiemo mopogore, nitie enzymes mopogore matemo nyoso chiemo go. Koro yudo ka jok moko gionge enzymes gi maromo kata gin gi enzymes go lakini ok giti maber. Koro yudo ka gichamo chiemo moko to chopa e gi maber lakini kochopo kanyo to ok reg gi kaka dwarore. Koro kanyo ema gibet gi intolerance ma chiemo. Apa ni intolerance to wabu weyo diching machielo kawuono waketi maino e weche mag food allergy kata tuoche makelo kwero chiemo ma en dendi gore kod chiemo michamo no. Koro chiemo ni ok dhi konyi nikech dendi gore kode. Tiere kaka dendi react nikech dendi gore kode. Manyiso tiere ranyisi moro mabiro nyisore kata gigo mabiro timi nikech chiemo ni igorruok godo. Thothne ranyisi gin ang'o daktari? Koro ranyisi nyabete kuonde mopogore kachakre e wang' ng'ato, e ng'ato, e lew ng'ato, e kore, gi korka ich gi pien be. Koro yudo ka samoro seche ma del gore gi chiemo ni tiyudo ka wang' ng'ato bet marakwar kendo chak golo pi mang'eny ahinya. Iyudo ka umgi osiko ka chwer
kata samoro odinre kata samoro owinjo ka ojira ahinya kochopo korka lep to nya winjo ka lewe ile mang'eny kata gi kai dhoge kocho be ile mang'eny kochopo korka obo to yueyo bet matek koro yudo ka gamo muya ong'ang'ana mondo gam muya kochopo korka ich tiyudo ka ng'ato koro osiko mana kodiewo kata ka ong'ok kochopo korka pien to yudo ka pien ne kuot matindo kendo chak ile oruodho kendo chak ile to samoro be obet abeta marakwar koro ranyisi gi nya bet kamoro amora e del ma ng'at manigi intolerance kata ka en man gi allergy Moro kokwadhi ranyisi gi duto te daher mondo mipimnwa mana matin nono ka ng'ato nitiere kod ranyisi ma dende ile ang'o ma chiemo ni otimo ma dende koro gore kode ma ang' no mi dende ile to ang'o matimore e dende momiyo dende ilo kata kapo nono ni ok en del ma ilo kende kinyalo mulonwa kata samoro wang' ng'ato mabedo makwar kata lep ma ilo ma samoro be nijo ka gima lewi pek ang'a timore ka daktari koro ka waneno kaka intolerance ni biro seche ma isechamo allergy seche ma isechamo chiemo ni to chope yi to kosechopo yi to nyose maber nikech in ionge gi intolerance in gi enzymes go onyose maber to kinga madel chako kao korka chiemo no gik monyos gik morego to chako kao to koneno ka ma ok en gima onego bede dendi to chako golo gik moko ma waluongo ni antibodies koro antibodies gi ema dhi kuonde mopogore opogore koro kodhi ka leo koni to chako golo gik moko matimo leo ng'ato ilo ng'ato kata kodhi korka wang' koni to kochopo kanyo to chopo odhi mako kuonde mopogore opogore remo dhi mang'eny e wang' koro ineno ka wang' bet marakwar kendo chako ogolo pi mang'eny kochopo korka obo koni be mana antibodies go be dhi kuondego kodhi kuondego to koro yo ma yueyo mono onego bed ni bet maduong' koro chako lorore ko yueyo bet matek kochopo korka ich bano be ema timore koro yudo ka ng'ato ok nya chiemo modonje iye no ok nya dong kanyo kata mochopo nyombich ok nya dong kanyo koro chuno ni nyako ong'og kata chuno ni nyako ogol cho maduong' koro gima timre en ni gik mo onyosgo momakore gi kinga madel no ema dhi kuonde mopogore opogore to kelo ranyisi ma waneno go ilere maber mokalo nikech kwaneno ka ranyisi mag chiemo ma ikwero kodonje dendi onyalo kelo reaction e pien del e iyi kachiel kod nyimbich e kori kachiel kod yori mar gamo muya to bendi pimo na maber mokalo nikech okini intolerant tiende ni chiemo ni idhireg maber koserege maber to idhi kawe mondo mi odonj kuonde mopogore opogore koro kuonde modhiegi ema ang' nonyis ranyisi ni gini ok dwarre ka kata gini dendi gore godo remo donje wang' chiemo donje wang' chiemo donjo e pien chiemo donjo kamoro amora ang' nonyis ranyisi gi koro pimnwa daktari thoth nango momiyo ng'ato kwero chiemo koro korka kwero chiemo waneno gik moko ariyo koro ng'ato nya bet gi tuoche gi ariyo gi te koro nya bet gi allergy to nya bet gi intolerance samoro ng'ato nigi allergy kende samoro ng'ato nigi intolerance kende to bende ranyisi mag tuoche gi bed odwa chal en mana ni korka allergy to aneno ka ranyisi bet mang'eny ahinya moingo korka intolerance koro korka intolerance to seche mang'eny ranyisi ya mana korka ich koni koro yudo ka en ng'ok gi diewo lakini korka allergies ni to koro waneno ka kuonde mang'eny bedo affected koro pien obed ni en obo obed ni en wang' obed ni en lep magi te waneno koro ka wadhi korka allergy gima nya timo mondo del ng'ato owere gi chiemo ni en mana kaka no ochweyi ka wang'iyo kuom jok moko shida en e kinga kanyo koro yudo ka kinga gi samoro nokolosore maber seche man ne gidongo koro yudo ka e anyuola no kinga ni nitie gi shida ng'iyo ni ma en gima nya konyo ng'ato ma en gima nya ketho del ng'ato koro chako gore gi gik moko nego bed ni ogore go koro kanye ma waneno ka koro kinga ni kata kichamo chiemo mopogore opogore to ergo ichako bet gi ranyisi ma waneno gi oma kendo ka ng'ato dwa ng'eyo ni en intolerant gi chiemo iboyudo ni en mana korka ich koni ka ichawe to ichandi inyalo ng'ok kata inyalo diewo to koro ka en allergy to en ranyisi mamoko mane wawacho ka duto te mano en pogruok maduong' maber ka oganda wang'eyo kato bende iwacho ni ng'ato nyalo bedo intolerant to bende seche gogogo bende en allergic to gimoro thuolo ni chalo ga nade daktari koro luore ka waneno chiemo ma kelo ga allergies kata intolerance to gin ga chiemo karibu 7-8
ma aneno ka kelo shida mar intolerance kata shida mar allergy. Koro iyudo ka ok ni ka ng'ato nigi allergy to chiemo gite okotigo. Koro inya yudo ni en mana chiemo achiel ema ok onya chamo, kochamo to yudo ranyisi mopogore opogore. Koro iyudo ka chiemo aboro gi ma nitie ga tong', ma nitie chak, to ma chak moa e dhiang', ma chak moa e diel, ma ok en chak moa e ng'ama dhodho nyathi. Waneno e ngano, waneno e njugu, waneno e rech, alafu wanene gimiluongo ni shellfish. Koro shellfish magi rech ma kaka crabs, kaka prawns, kaka shrimp. Alafu wanene be tree nuts, gik moko kaka almond, gik moko abiriyogo. Koro inya bet ni in gi allergy e chak, lakini ichamo tong'. Inya bet ni in gi allergy e tong', lakini in intolerant to chak. Inya bet ni in gi allergy ma njugu, lakini inya madho chak, inya chamo tong'. Koro ok ni kin gi allergy to chiemo gote ni oko. Gin mana achiel kata ginya bet 5 kata ginya bet 7 gote, lakini watemo neno ni mane ma kelo ranyisi e del to mane ma okel ranyisi mora mora. Lakini ng'eny gi waneno gi e chiemo 7 ma wachogo. Ma yudo ni samoro ng'ato ok ti gi chak, ochamo tong'. Samoro ok ocham tong' to tiyo gi chak. Samoro ok ocham njugu to nyalo madho chak. Samoro ok ocham njugu to nyalo chamo ngano. Ok ochuno ni giduto te. To bende wantiere ga kod cases ma ng'ato samoro dende kunjre gi magi duto te. Bedo ga cases aina. Mano be nyalo timore. Nyalo yudo ka ng'ato en gi allergy ma chiemo gote, chiemo 7 go. Koro yudo ka en ok onya tiyo gi mago. Lakini gima ber en ni ok en ni ngimani te inya bet ni in gi allergy kata in gi intolerance. Seche ma dendi dongo, seche ma kinga ma dendi no be ochako bet machua, to ng'e ni mae ok dhi kelo shida moro e del. Koro ya yudo ka ndalo moko nin gi intolerance kata nin gi allergy ma chak, lakini ka seche ma ndalo dhi to koro inya madha chak. Koro kata ka in gi allergy ma gik moko 7 gi, ok en ni nya bet e ngimani te. Nya chopo kama koro inya tiyo gi gigo ma ok ikel ranyisi. Karemo miyudo ni samoro ka nyathi dongo, to moro ne ni nyathi ma ok cham ring'o, to kako medo dongo tibiro winjo ni mbele kacha kendo chako chamo ring'o, no komadh chak, to kako medo sudo e kaka ochako madho chak kod weche machal kod mago. Yenwa wakaw yieyo ka waduogo nyakwara Mogi Ajwang' to wadhi nyime e weche mag tuoche makelo kwero chiemo kata food allergies, ma bende wasebedo ga kwa wuoye allergies kidienje mamoko kawuono to abiro kendo wakete mana e weche mag chiemo. Yenwa wakaw yieyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo, kaeto wadhi nyime, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Hi everyone, from View Travel we want to thank you for being part of our journey. We want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Whether you're at home or exploring new destinations, may your holidays be filled with love, laughter and adventure. We can't wait to take you on new adventures and help you discover even more amazing places. We are looking forward to making magical moments with you at View Travel, where we dream, explore and discover. Merry Christmas! Royal Mabati Factory Limited. Ma en duka mari ne gedo duto magoyo witado. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar 40% mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth, yuana tole namba 0722638383. Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokalo mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw.
This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Teacher Beach, Hocha Kore, Samuel, what kilo ningoma, mobedo pay design makare. Ramogi TV, biro kanyakla kachiel kuna Ramogi Radio, kama bende stimariwa record P. Yawanya wauntie, kikubedo mabori ya kuna mgajen kechi kai, ekumi yudo kikuma meet kabisa, Ramogi Night this. Romani Ninja the Entertainer, maintain your position. Idi udakanyoki kafaya goody, local instrumental. Wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari, wang'yo kata weche mag kwero chiemo, wang'yo kata chiemo mabende thothne dhano kwero, onyalo bedo chak, onyalo bedo njugu, onyalo bedo ngano, onyalo bedo rech kod weche makamago. Moro nyalo pimonwa ni seche ma ng'ato winjo kagima chiemo moro dwani mondo mikik winjre kode magi duto te. Reaction bedo ga severe, koso bedo ga beda mild, koso chal ga nade? Koro mano koro wan gi jotuo ariyo mopogore. Koro wan gi jotuo mayudo ranyisi buo dakika 30. Alafu wan gi jotuo ma ranyisi nyabiro kokadho ndalo ariyo kadhi mbele. Koro reaction bet mopogore kaluwore gi jatuo. Lakini gimatimo mondo reaction obi chon kata obi bang'e en ni korka kinga madel mane manigi shida. Koro ka kinga madel ka nitie gik moko mopogore. Koro nitie gimiluongo ni antibodies, to nitie gimoro miluongo ni cell mediated. Koro ka en korka antibodies ni, mae waneno ga ka ranyisi biro e buo dakika 30. Koro yudo ka ng'ato chama chiemo ni, to seche mochamo kamae, dang dakika 2 kama to erogo ochako wang'e golo pi, okoywe maber, samoro chako ng'ok, samoro pien ile ahinya. To wan gi jotuo makoro shida kinga margi en ma iluongo ni cell mediated no. Koro ma nyaka ndalo 2. Ng'ato nyabet ni nochamo tong' nyoro, lakini kiny kore kochako dende chako ile. Koro luwore ni kinga ne kol kamane manigi magi shida mang'iyo chiemo mane. Monyalo ga dok chien nyaka ndalo 2. Kamano. Kod matin ne dakika 30. To mane mathoro bedo mang'eny Dr. Ian? Mang'eny waneno mabiro chon ni, mabiro dakika 30. Dakika 30. Kapok dakika 30 orumo, iyudo ka ng'ato osebet gi ranyisi. To ma be ber ahinya nikech seche ma ichamo chiemo no, tineno ka mano timre, inyang'e ni ang'o man ni chamo, to ni chame marom nade, to no tede kure, to jok mantie kanyo be no chame, to gin gi ranyisi machal kamano. Koro konya ahinya seche ma jatuo biro osuptal gi ranyisi go. Nikech ng'at ma no chamo tong' nyoro, gik moko chamo mang'eny e diere kae. Koro iyudo ka kobiro osuptal kiny, tek mondo ing'e ni ang'o man no okelo allergy no e dende. Ma be ber ka ng'ato ng'eyore kata ber ka ng'ato ng'e nyathi ni en ang'o ma kochamo to nyalo yudo reaction, en ang'o ma kichamo to ang' dendi chandi, en ang'o ma kichamo mondo mi ng'e, mondo mi kik idhir dendi ahinya. Bende wasewinjo ga cases moro ni samoro allergy onego ng'ato daktari? Mano timre mang'eny. Kech gima timre en ni ka dendi okwedo chiemo no kabisa, to gima timre ni reaction ma waneno ni nyabet mapek ahinya e del. To kama koro wanene ka okelo shida ahinya en korka obo,
gi kor ka adundo. Kochopo kar ka obo, ka yo ma yueyo ochako lorore, tin kama ok inyal chopo osuptal ma yot kata ionge gi yedhe ma onego bed ni tiyogo ka in gi allergy, to yo ma yueyo nyalo lorore ma yud ka ng'ato ok nya yueyo kata matin. To mano nya timo ng'ato wit ngimane. To kochopo kor ka adundo koni, ka allergy no rach ahinya, to nya timo leche mag tero remo gichako kuot, gibet madongo. Seche ma gibet madongo kamano no, to pressure dok piny. Ka pressure dok piny, to kuonde mang'eny ma del ok yud remo. Koro yudo ka obwongo ok yud remo, yudo ka obo ok yud remo, yudo ka nyirogno ok yud remo. Kanyo wacho ni ng'ato nigi shock kata anaphylactic shock mobiro nikech allergy. Koro seche mang'eny ma nya timre to ng'ato nya wito ngimane. Koro ber ahinya kineno ka chiemo ni kichame to kelo ni ranyisi mopogore opogore, ichopo osuptal. Nikech onya timre ni ena matin, lakini omedre seche masadhi. Koro ber kichopo osuptal mondo ang'e ni otimre marom nade mondo ane kaka wakonyo del. Ma weche mag allergy kata kwero chiemo ni ng'ato kikawe e yo mayom yom, kawe gi pek modwarore godo nikech odhi amora modi. Weche mag nyalo yarore dok piny, remo ok donji kuonde mopogore opogore. Daktari pono no ni ng'ato ntiere mabor kod osiptal, abo donje weche mag diagnosis, ibiro ng'e nade ni ma en allergy, to en allergy mane bang' thuolo machuok. To kapok wachopo kanyo, ng'ato ntiere mabor kod osiptal, nok ong'eyo ni nyathi kata in wuon en allergic to gimoro to chamo, to chako neno reaction ne. Chutho kony ma ng'ato nyalo chiwore ne en owuon nyalo bedo mano. Koro gimokwongo, ka mano timre ti in mabor osuptal, gimokwongo en ni item mondo iyud ng'at manya chopi osuptal kapok itimo gimoro amora. Ka en go sim, ka en luongo ambulance, ka en ng'iyo ng'ama dhi teri, obed ni japeng, obed ine kaka inya chopo osuptal. Mano gimokwongo. Gimar ariyo, idwa mondo iket nyathi kata ng'at mochako bet gi ranyisi gi, ikete kama onya yude yueyo maber, onya yudo muya maber. Ka en kamoro moluorore ma ok onya yudo muya maber, gole ikete oko, ikete kama onya yudo muya mang'eny mondo ka bed ni yo ma yueyo ochako lorore, pod tie muya monya onya gamo. Mar adek, ng'eny watemoga mondo jok manigi ka familia ntie shida mar allergy, watemoga ntie yedhe moko ma watemoga mondo gibedgo e ot. Nikech yedhe gi nya konyo ahinya seche ma mano timre. Koro ka bed ni in e ot kanyo ting'e ni dalawa kae wan ga gi shida ma allergy kata shida ma kinga ma del, to ber ga mondo yedhe go bed kama wanya yudo gie. Ma kamano timore, ticha inya chako miyo nyathi kata ng'at moyudo ranyisi gi, inya miye yedhe go ipango kaka ichope osuptal. Ranyisi mag tuoche ma ikelo kod kwero chiemo kuom nyithindo kachiel kod kuom joma dongo. Okisa ni ranyisi gi chal ga kuom ji duto te koso mag nyithindo nyalo pogore kod mar joma dongo. Koro ranyisi to chala luwore ni en chiemo mane ma dendi ok dwa. Koro waneno ka jok manigi dendgi okwedo chak, dendgi okwedo tong', to ranyisi gi ok gibed marach ahinya. Seche mang'eny en mana ng'ok gi diewo kata ilo mar del. Lakini jok manigi allergy mar njugu, to mano bet ga odhi ga piyo ahinya, to kendo ranyisi bet ga mapek ahinya. Gine ma wayudo ka obo lorre, wayudo ka pressure dok piny, gi jok manigi allergy mar rech be. Koro ji ariyo gi, obed ni en ng'ama duong', obed ni ng'ama tin, ka en gi allergy mago to waneno ga ka tuo bet mapek ahinya, ka wang'iyo gi jok ma samoro dendgi okwedo chak gi tong'. Lakini ranyisi to chala, ibed ng'ama duong', bed ng'ama tin, luwore ni en chiemo mane ma dendi odagi. E chiemo aboro, chiemo abiriyo gi mane ma ji mang'eny thoro kwero, daktari? Koro kuom nyithindo waneno chak to waneno tong' kuom nyithindo. Lakini kochopo higni 5 kae to mano lokrega. Koro wayudo ka ginya tiyo gi chak, ginya tiyo gi tong'. Ok gite, lakini ng'eny gi. Lakini kuom joma dogo waneno ga njugu to waneno rech. Koro kuom joma dogo en njugu gi rech seche mang'eny, kuom joma tindo waneno chak gi tong' seche mang'eny. Bende wanyalo bedo ga kod cases, daktari, ma samoro nyathine donga ka ochamo gimoro kaka tong', ka to chopo kamoro ma kochamo tong' tineno ka dende kuot kod weche ma kamago. Pimnwa ni debede ni ang'o molokore system ne ka nikech nochako kochame ochopo kamoro ma kochamo to react. Ang'a nyalo bedo ni timore. Koro mang'eny waneno ga ka
kano kotigo to koro kochako tiyogo to mano nya bet ki reaction nikech magi manyien modonjo dende lakini kano tiyogo tek ga ahinya mondo chop kama koro dende ok nya ng'iyo ni maen chiemo to maen kute mag infection mondo chak yudo ranyisi mag allergies koro seche ma wang'eny waneno ng'at man nok tigo alafu chako tiyogo gina magibiro gi ranyisi lakini ng'at man ne tiyogo chiemo aborogo tek ga mondo chop kama koro ok onya tiyogo mana ka onya bet ni ok odhi korka allergy mano ng'iso ni dende chako bet gi ranyisi ma waneno mang'eny gi lakini onya dhi korka intolerance mang'iso ni kaka chiemo no ni nyoso olokre to mano aneno ga ka enzymes man ne wawuoyo ka nitie kaka olokre e dende koro nyoso chiemo go kata rego chiemo go lokre koro gibet gi intolerance man ne gionge go kapod gitindo nikech aseneno case ma nyathi moro nodonga kochamo tong' chopo kamoro koro kochamo tong' to wenge ne kuot dende ile kod weche makamano mano romo nyiso ni en intolerance to ken allergy ma weche mag thieth mar intolerance chal gi mag allergy koso pogruok ntiere ang'eni kawuono kwa intolerance daktari koro thieth to pogore nikech ka en korka allergy to watemoga mondo kik ng'ano ti gi chiemo no kata matin to kodwa tiyo gi chiemo no wach ni ohero tong' ahinya to kochamo tong' to dende kuot to ile to watemo mondo one daktari ma tiyo gi korka allergy mondo waneka dende nya tiyo gi tong' no koro thieth ma watimo en ni waneno kaka jatuo biro koro kobiro ka en jatuo ma pressure ne odhi piny yweyo bet matek to ng'iso ni nyaka wamiye oxygen ka en ketone tube ma yweyo to aketone tube ma yweyo moro kapok wachopo kar thieth kanyo ibro ng'eyo ng'ato ranyisi tibro ng'eyo ni ma en allergy kata ma en intolerance koso diagnosis utimo nang'o kapok wachako thieth koro ka diagnosis watemo mondo wang'i kaka jatuo biro ranyisi mage ma entiere go to ka familia nitie gi shida mar allergy to wang'e ni ang'o man no chamo kaka wacho allergy nyabet mang'eny nyabet kata ni en allergy ma koyo emokele osuptal lakini koro dende okuot ogwonyore ojir mang'eny koro nyaka wang'e ni mano biro bang' tiyo gi chiemo kata mane ena kamoro to allergy oyude koro watemo mondo wang'e ni ang'o man nochamo marom nade gima nochamo no ted nade nitie gimoro amora man no mede chiemo no watemo mondo wang'i jok man nochamo chiemo no be e ot kanyo be nitie moro mantie gi chandruogno kata ranyisi machal kode koro ka waseng'iyo mago te to nyang'isowa ni ma obiro nikech chiemo man nochamo en gi allergy ma chiemo no koro ka waseng'iyo mano to watemo mondo wang'i wanya pimo remo kae gima wadwaro en ni wane gimiluongo ni antibodies kata IgE man ne wawuoye makelo ranyisi go koro wanya pimo ni antibodies rom machal nade ka waneno ka gin malo ahinya to mang'isowa ni manya bet allergy ma wawuoye ni wanya timo gimiluongo ni skin prick koro skin prick en ni wachuo sindan e bad ng'ato to waketo chiemo mopogore opogore uchuo sindan achiel koso uchuo sindane mang'eny ichuo sindane mang'eny mondo wane ka waketo wawach ni ngano ok en ngano moro molos maber ok en bok ngano koro wanya chuo sindan kanyo to waket ngano to wane ka dende dhi chako react koro wanya keto tong' kanyo be wane ka dende dhi react koma nyang'isowa ni o react gi chiemo mane nikech samoro ichamo tong' gi mkate manigi ngano to en gi chak e iye to en gi koro mano konyowa bende wang'e ni ang'o ma o react nikech kaka wawacho ok ochuno ni nyaka bed gi allergy e chiemo aborogo ka wasetimo mago to wanya koro bang' mano koro waseng'e ni en gi allergy koro thieth nya chako kare thothne kik ikawa kawa ni adenda uga kweroga ma dendo kwero ma kati chako thiedhori kendi ka beto te matek idhi ir laktar mondo ming'i ane ni to en onyalo bedo ang'o mondo mitimo ni test mopogore opogore kaka skin prick mano kor ka winjo kawuono yienwa wakawiyeyo kwa duogo to wadhi nyime. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat.
Cheza games kali kama Vieta, Ninko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Chrissy Moments ni kumake memories za nguvu, kueneza furaha, kushirikiana na familia na marafiki na kuinuana. Chrissy Moments ni kuja pamoja, kujuliana hali na kumake memories. Equity iko hapa kujenga hizi moments za Chrissy. Tuma pesa from Equity to Equity for free. Lipa kwa Equity Till au na Equity card yoyote for free. Cha kupendeza zaidi, tuko na deals moto moto za kuchangamsha Christmas yako. Isitoshe, ukikwama, tunakusort na Easy Loan ama upate boostika. Tujenge Chrissy Moments na Equity. A Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Nyinga Cynthia Nyango, japombo maru muhinyo kelo nueche mag njore kachiel kod kichwech. E kinde Christmas ni akwayo hawi maber mar Yesu Kristo ubed gi kwe kachiel kod hera mogudho. Nyaka higa manyien. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima. Ngeso ka Ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Nikech nonyuolnwa nyathi, adier, ibiro miyo wuoyi, kendo loch nobede lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro manyaka chieng', kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Nobed e kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Chakri kawuono nyaka chieng', Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto oseketo chunye mondo tim gigo. Yudo omiwa wowi kaka skiza tune mari D*811*414#. Kutempeyo. The police know what is happening, are behind what is happening,
are supporting what is happening. Senator Mabusia Okia Omtata dwaro mondo miyo gai mar obila Douglas Kanja ogwetao ewi ndhiyo marawere. Jadolo Bishop Ogonyongede okwawo rawere mondo mi orang maber kaka gitiyo gi mbui e chwalo nur margi. And we are happy that none of them had any complication. Nyathino namiyo nying mar Savior Noel. Ne en mor gi ilo ne jonyuol manorwako nyithindo manonyuolo odiochieng' Christmas. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo erit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Seche ma ng'ato ntiere kod chandruok ni dende ok winjre kod chiemo moro, thoth ne ber ng'eyo ni chandruok nyalo bedo ni en chiemo mane. Onyalo bedo achiel kuom chiemo ma waneno ka giduto te, to ka ng'eyo ni alode ka achiel kod olembe bende ng'ato nyalo kwero. Po nono ni ng'ato nyalo kwero alode ka achiel kod olembe, daktari. Koro magi ema waneno ng'eny, karibu 90% ae chiemo borogi. Lakini nitie 10% manya bet gimoro amora. Koro inya yudo ka del okwedo alode, pod nya kwedo olemo, nitie jok moko mok cham avocado nikech giyudo allergy. Koro pod nitie chiemo moko ma pod ng'ato nya bet ki allergy e dende. To ka en kata olemo ok gin olemo te. Koro inya yudo ni gin olemo moko manigi acid ema thago gi ahinya, kata yudo olemo moko to gichamo achama maber. Nitie jok moko ma kochamo rabolo to lewgi giwinjo ka ilogi ahinya. Koro chiemo nya bet mora mora, lakini ma waneno mang'eny gin aboro ma wawachogi, lakini pod nya biro e chiemo mopogore opogore. To pod korka gima watemo mondo wang'is jok manigi tuochegi kata manigi allergy ni mondo chiemo go kik gitigo. Nikech nyakelo kaka wacho nyakelo shida mar yueyo, to pod nya duoko pressure piny, to ma nya timo ng'ato owit ngimane. Wadwa ni mondo mwang'ane ne wadwa ni mamula ni weche mag first aid kata konyo maruya ne jogo ma samoro nigi allergy. Na winjo kiwacho kacha mokwongo daktari tematek mondo mimanye kaka inyalo chopo e osiptal. Seche mimanyo kaka inyalo chopo e osiptal nyaka bed ni ng'e gani family kata nyathini kata ng'ama ng'ogo nitiere kod chandruogni mar chiemo. Koro berga kiritori kod yedhe manyalo konyo. Samoro ng'ato onge kod yedhe monyalo konyo. Ong'e maber ni ng'ato nitiere kod allergy, samoro yathino rumo to koyudo thuolo mar yudo yedhe mamoko. Okanyo ni first aid nyalo chalo nani, nikech first aid nyaka bedi koso. First aid nyaka bedi, lakini first aid ma tuodi en chopo hospital. Okay, first aid moro chopo hospital. Nikech ng'eny gik ma wadhi temo mondo watim kuom jotuogi en korka yueyo, to en korka pressure. Ng'eny gima wadhi temo kuom jotuogi. To mabiro gi ranyisi gi to gin yedhe maduoko piny. Koro gima ber en ni kinya kete kama onya yude yamo maber, tikete kanyo, ikete kama onge gimoro ma kendo chak dhi chopo kuome. Mar ariyo en ni ka ne en ng'at man ne chamo gimoro, chiemo no nyaka iket mabor. Nikech ok en mana chamo chiemo no, samoro nya bet tik chiemo no. Nyaka tik nyalo kelo chandruok. Nyiso kaka tik kelo chandruok, daktari. Koro tik ma nikech ma dendi ok ogorego, nikech nisenyisowa, in iminyisowa Dr. Ian ni del gore gi kit chiemo moro ma ok ichamo chiemo ni, iwinja tikne. Del mane ma koro gore gi chiemo to gore gamo. Koro seche ma chiemo inyoso kata obedo broken down, oregore. Nitie gik migolo e chiemo no. Gigi waluongo ge ni allergens. Magi ema kinga ma del dhi romogo. Koro kata ka ne en rech moro miwang'o kanyo, seche mogolo tikni pod nitie gi allergens. Koro allergens gi pod nya donje dendi, to seche ma gidonje dendi kanyo to ginya chako ginya romogi gi kinga ma dendi, to mano nya kelo ranyisi mo aneno gi. Kata mana mako chiemo no
inya mako chiemo no to kamane kaka allergens gi ochako chope kinga mar dendi. Koro kane en chiemo ma ng'ato ne chamo kata ne nitie rech moro miwang'o kanyo kata ka ne nitie onego bed ni gole kuma gigo nitiere nikech onya biro nikech no make, onya biro nikech no chame, onya biro nikech ogamo moyo manigi tik chiemo no. Kare momiyo inyalo ga wach ni ka ponono ni dendi okwero gimoro to kata loso kata tedo moro bende inyalo weyo tedo kiki tedi kiki mul kiki ng'we kod weche makamago nikech gigi pod ang' nodonje dendi. Wadwa ni mondo mwang'e ni kes machielo ng'ato ne chamo gimoro kati napani ni iseduoke kaeto budho ndalo mang'eny kendo koduogo chako chame to nochame maber to ineno ka kendo koro dende okwero. Koro ka wang'iyo ka kes kamano to kaka nawacho kinga ma ng'ato nitie gimoro manyalo lokre e kinga no nikech jok ma waneno mang'eny man gi allergy gi kinga gi ok gin kare, kinga gi ok en kaka mar ng'ata. Koro kinga gi ni nitie kaka ging'iyo gik ma nitie modonje del ma ok dhi ketho gimoro amora e del lakini gineno gi ka gima gidhi ketho gimoro e dendgi. Koro nyabet ni kinga ni osebet ka tiya maber, osebet ka ichamo tong' to ka tong' nodonjo to erogo rege to goro allergens gi onge gimoro amora ma dendi timo chiemo no. Lakini gimoro loke gi diere kanyo nikech kaka wacho kinga ni already nitie shida moro ma gin go. Koro onyalo lokre to seche molokre kamano no to koro tong' man ni chamo cha ko oromo gi kinga ni to koro chako kelo ranyisi ma waneno gi. Lakini ng'eny ok wane mano ka timre ahinya lakini pod nya timre e ng'at mane gi allergies. Isetimo diagnosis, itimo skin prick, ikawo clinical history and examination. Clinical history and examination ing'iyo ng'ato kaka ochal, ing'iyo kaka oyueyo kod weche makamage mifwenyo nyaka ni ma chandruok ma entiere godo. Koro idwa chako weche mag thieth. Dr. Ian, iwacho ni yor achiel mar konyo gigi en neno ni ng'ato kochamo chiemo ma okwero kata chiemo ma en allergic to. Namba 2 kik obed godo machiegni kata kamitede kata kamilose. Namba 4 en ka ponono ni gini otime to tematek mondo migole oko yamo kwadhe ka podi manyo kakitere siptal ma siptal nyaka tere mapiyo piyo. Ka gini nosedhi matut ma ponono no dhi makoro yor yweyo odinore osekele siptal thieth kanyo chal nade. Samoro bende dendi okuot te thieth chal nade to thieth thoro kaw thuolo marom nade. Koro luore ni jatuo obiro kochal nade. Jatuo mobiro ka dende okuot ahinya ng'iso ni yor ma yweyo be nyabet ni osechako lorore. To be inya neno kaka jatuo wuon yweyo. Koro inya neno ka inya pimo oxygen mare ine ka dok piny. Inya neno ka yweyo bet obet mang'eny ahinya ng'iso ni yamo ok donj kaka dwarore. Koro ma en jatuo ma gik moko ariyo onego bed ni timre. Ka ber to onego bed no bet gi tube ma yweyo. Koro waketo ne tube yo ma yweyo mondo kolorore kamano to olorore ka tube osedonjo iye. Koro mondo muya donja maber. Mar ariyo ka okolorre ahinya ka yo ma yweyo kolorre ahinya to ma jatuo ma waketo ne aketa oxygen to oyweyo. Mar ariyo kobiro ka pressure dok piny gima ne wawacho ni anaphylactic shock to mano jatuo monego bed ni mokwongo wane kaka pressure ne dhi malo to mantie yedhe ma watiyogo ma wachuogi monego bed ni tero pressure malo tima dundo tiyo kako nego ti to dhiro remo kuonde opogore. To yath ma watiyogo ni seche moko wamiyo ga jotuo manigi allergy marach ahinya gidhi go dala. Yath miluongo ni epinephrine. Koro gimoro miluongo ni EpiPen. Koro EpiPen ni nitie gi epinephrine. Koro jotuo manigi allergy to allergy gibet ka marach ahinya magi jotuo ma onego bed ni gibet gi EpiPen no kata ka gin dala kamoro amora ma gidhiye nikech inya dhi kamoro mantie ji samoro romo to omi iwacho no kelni ringo lakini okelni ringo to en gi kado mar rech. Koro kinya ng'eyo samoro okelni kamano to rech no ema in gi allergy to. Koro berga ko gibet ki EpiPen ni nikech ma pod yath ma wadhi tiyo go osuptal to pod en yath ma ng'ato nya tiyo go dala seche ma ochako neno ranyisi mopogore go. Mar adek en ni wamiyo gi yedhe ma temo mondo duok ranyisi gi piny. Koro ka en ilo ma pien waneno kokuot ahinya waneno
kata bet marakwar tie yedhe moko mwanyamiyogi miluongo ni antihistamines maduoko ranyisi go piny. Achiel kuom gi en kaka Piriton. Koro seche ma gidhi dala onego bed ni gibet gi antihistamines be. Onego bed no bet gi Piriton motiyo go dala seche moneno ranyisi go to nya tiyo go mondo oduok ranyisi go piny. Mar ang'wen en koro wamiyo gi yedhe maduoko kinga piny. Mana ka gin osuptal magi ok gidhi go dala. Koro magi waluongo ni steroids. Wamiyo gi yedhe go duoko kaka kinga tiyo mondo seche go kinga no kik gore gi chiemo cha ahinya. Kaka ne wawacho, nyabet ni ranyisi gi nyabiro bang' ndalo 2. Koro ber mondo kingo bed ka odok piny matin nyaka chiemo ni wang' wuoge dendgi. Kes ma samoro yor yweyo dinore iwacho ni nyalo ket pipe mondo mi kolorore cha to yudo ka pipe osebede mondo mi koro timruok nade mondo mi koro oywe maber. Ochopo ka yorni osedinore ma koro ogama muya. Mano koro wanyati makoro pipe ok nyal donjo. Makoro pipe ok nyal donjo. Mano be wacho ka seche mineno ranyisi gi itemo mondo ichop osuptal ng'wech. Nikech samoro nyabet ni olorore alora ng'wech. Lakini kochopo kama koro pipe no olorore ahinya, nitie gimoro miluongo ni emergency tracheostomy ma wanyatimo. Wanya chuo gi kae mondo wachop kama ok olorore no. Koro ka wachuo kanyo to waloso yo moro ma muya nya donjo go machope obo. Lakini seche mang'eny jotuo ok chop ga kanyo. Lakini pod en gima nya timore e jatuo man gi allergy. Mama nyisowa ni kapono ni ng'ato en allergic to chiemo moro kawe serious o kawe gima ino madwarore. Kiki kawe yo moro mayom nikech yor muya nyalo dinore, leche mag obo nyalo bedo madongo, koro pressure mar remo dok piny, koro remo ok chop kuonde monego bed chope maber, ang' nokela nwa chandruok. Daktari, geng'o ber moloyo thiedho. Wasewacho kacha weche mag geng'o gi ding'eny mokalo ni namba 1 en bed mabor kod chiemo ni. Koro mokwongo en itemo mondo ing'eni chiemo mage ma dendi okwedo mondo kik iti kodgi, kik ibed kuma gintiere, kik item chamogi, iweya mondo kik dendgi ochop kuomgi. Lakini mar ariyo, samoro be wanyatemo mondo waneka del oselokre makoro nya tiyo gi chiemo gi. To kae mawacho ni ineno daktari miluongo ni allergist. Koro kineno daktari ni to onyatemo mondo oneka pod mana skin prick mane wawuoye cha. Watemo ka ni in allergic to njugu, watemo mondo waneka ka waketo ni njugu kanyo kama wachuo no to dendi react. To ma en gima onego tim kama daktari ntiere e osuptal. Nikech kaka wawacho allergies gi nyabet very severe. Koro kikiteme dala, kikitemni kawuono chama ibiro bet maber. Kata wadu moro ne chamo tong' tinde ochamo, nok ocham sani ochamo, kikiyie mondo ng'ato okeli owachni gimoro kaka mano. Kidwa temo chamo chiemo gi tichopo osuptal to watime kama wanya control. Ka gimoro amoro timre to wanya neno kaka wakonyi kaka jatuo. Koro malong'o ahinya en ni kik iti gi chiemo go to kidwa mondo iti kodgi tichopo osuptal mondo wane kaka wa control. Mana mapiyo nono Dr. Ian, samoro ntiere ga chiemo ma inyiewo e dukni kata supermarket. Yudo ka gin chiemo ma samoro oselosi kata chiemo mosetedi, samoro gin gigo mantiere e packet, to samoro ng'ato en allergic to chak kata tong' kod gik makamago. Onyalo ng'e nade kapono ni chiemo ni olos kod gigo ma dende bo react go, to onyalo fwenyo nade? Nikech ni samoro bende idhi tinyanya gimoro e supermarket ok ing'eyo ni olose gang'o kata otede gang'o, ma ang' kichamo to koro yweyo bedo chandruok. Kamano. Koro tinde waneno ka jok ma uso chiemo mopogore opogore, waneno ka e packet ma chiemo no ondik nitie gimoro miluongo ni food label. Koro e packet no ondik gik molos motigo e loso chiemo no. Koro seche minyiewo chiemo moro amora kata inyiewo gimoro kamoro amora to ber mondo ing'i food label no. Koro ing'iyo ka gima in allergic to otigo e chiemo no. Koro nyabet ni no ket tong', nyabet ni no ket chak, nyabet ni no ket gimo opogore. Koro kineno mago to mano nyiso ni mano iketo kando. Kineno ka gik moket kanyo go gin gik minya tiyo go to mano inya endelea mondo iti gi chiemo no. To kata jok ma kiyudo chiemo moro, kidhi kamoro tiyudo ka chiemo moro oselos, to ber be kipenjo ni ang'o mano omede chiemo ni kata otiga ang'o mondo
otede ke samoro nya dhi kamoro mantie kek moro to ero kek oket kanyo tikia ni no lose gi tong ke tinde nitie moko miloso maonge tong koro ber kipenjo di tong no kete chiemo ni kinano ka tong tie to mano nyiso ni mano kikitigo koro ber ka in gi allergy mag chiemo moro amora ber kipenjo ting'iyo bende food label mar chiemo minyiewo inani ang'o mo otigo elose. Hapa ni kanyo to thoth ne okwatim gato chakre kawuono ber ka koro wachako ng'iyo kata ka nyathi react ni chiemo moro ting'e ni chiemo ni olos gi mane. Karimu moko waneno ga kondiki ni animal protein kata mar vegetarians kata gi kainago ber kisomo ni en ang'o manitiere chiemo no. Daktari wach mogik minyalo weyo wago. Koro gimanya wacho en ni food allergy en gima ng'eny. Ten serious be. Ang'eni seche moko ji temo ga nikech samoro ng'isi ni chama ne react dichielo oge allergy kanyo cham kawuono ting'eni gima react go be chiemo ne be nyabet mopogore nikech samoro nyabet ni en tong to kiboke to kichamo kor marachar cha tin sawa kichamo kor maratong no tiyudo reaction koro ber be king'iyo ni ang'o may react go nikech samoro inyayudo ka ng'ato boko njugu tichamo to kireact lakini kichame kamano kokotimne gimoro amora ti react koro kata ka watemo mondo wang'i ni chiemo gi chal nade ber be waneno kaka olos gi nade ema react samoro nyabet ni en rech ko otede to in gi reaction lakini ko wang'e tionge reaction kaka itedo chiemo gi beloko allergens man ne wawuoye ka koro ber ka in gi allergy to be ing'iyo ni ang'o man notimre e chiemo ni exactly motimo react to it lakini en tuo monego bed ni wang'iyo en tuo manya timo ng'ato wit ngimane lakini kidwa mondo item chamo chiemo go pod nitie osuptal pod inyalo neno daktari mondo watem kaka wami cham chiemo go. Poni ng'ato dwa tudore kodi Dr. Ian inyalo yudi kanye bende kinyalo miyo namba mar simu wanyalo duoko erokamano mang'eny. Koro inyalo yude namba mar simu 0765 000 041 pod inyalo yuda 0765 000 041. Erokamano nya Dr. Ian agiro ni odiochieng' machielo bende kwa luongi tibo biro wagoe mbaka e chenro mar penj laktar. Kamano. Erokamano ahinya. Ka nyathi okwero chiemo moro kik ichunego ka ino wuonde ndi ok donj gi chiemo moro kik ichundri godo iwinjo ni chiemo mikwero gi nyalo wito ngima ng'ato tem matek mondo ming'eri mondo ming'e ni to in allergic kata chiemo mane ok donj gi dendi to mondo mi iyud kaka inyalo konyori kiwe chiemo go kata kitiyo kod laktar machiegni mondo mi chak keto chiemo go e dendi mos ne daktari marwa erokamano mang'eny ne director na Lindsay erokamano mathoth ne jogo picha mawa kachiel kod jogo mochung' ne weche mag duol aduoko erokamano makende ne producer na Pape Chokoth Nyameja erokamano to maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni winj dendi chikiti ne dendi ma dendi ok winjre go weya iluonga ni Ruth Otieno oriti masani.